Oimore nyako Ramogi juang kamora mora maintiere no tieno ma tarik 27 dwe mar Ang'wen higa mar 2023 machiegni chenro mar ang'ich welo ka bende piny owacho dhi nyime kod apedha mar kanise mapuonjo kata dini magalagala kama bende koro jadolo Ezekiel omaki ka itude kod athoe moko ma bende ne otimore e kanisa mare e kinde mokalo ma kapod chenro mag kunyo ringre pod dhi nyime puodho Mashakahola kaka wono ne kwan ji ma okuny kata ringre mokuny gin 5 machiegni magi koda weche mamoko magi moko kuom weche mawamiyo pek. We have arrested Pastor Ezekiel Odero on allegations of the deaths that have been occurring at his premises. Piny owacho yango ni biro donjo jayalo Ezekiel Odero gi ketho mar nek e apedha madhi nyime ne dinde makuch. Maingo ringre 100 koro oseyudi e puodho mar Paul Mackenzie ka kunyo liete odonje ndalone mar 7. But we cannot condemn the entire church because of the activities of 2 or 3 pastors. Jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro wacho ni kik ti kod weche maluoro jodolo makoch mar gayo weche lemo e pachoka. Machiegni nyako Ramogi par ni nyalo tudori kodwa na bawa mar ote machuok menari 36000 bende yudowa kanyo e mbui mag oganda kama oting'o Facebook Ramogi TV, yudowa Instagram, yudowa YouTube kaachiel koda Twitter, bende nyalo tudori koda Facebook @simfrozokinda. Machiegni nyinga Simfroz Okinda, jaloko marwa Belinda Adhiambo. Jadolo mar kanisa mar New Life Prayer Church mong'ere kaka Pastor Ezekiel Odero omaki gi obila bang' maling'ling yango ni ringre moko osebed ka igolo e alwora mar kanisa no kendo itere kuonde kano ringre joma otho moko mag ji giwegi. Komishona makadho wadnam chumbi Roda Onyancha oyango ni kanisa jadolo no mar New Life Prayer bende koro lor nyaka tiek tim nonro e wi wachno. Lide Okeyo nigi mathoth. Okinyi makawuono mar tich Ang'wen e kar dak Mamavueni e sub county Mamalindi e county Makilifi. Obila nondhio jadolo mahumbelach mar kanisa mar New Life Prayer Pastor Ezekiel Odero. Achiel kachiel no tere nyake log tich mar obila makadho wadnam chumbi. Meko mar jadolo Ezekiel itudo gi mano mawachore ni ringre ji moko sebed ka igole kanisa ne mantiere Mavueni kendo itere kuonde kano ringre mar joma otho moko mag ji giwegi. This morning we have arrested Pastor Ezekiel Odero of the New Prayer Center and Church at Mavueni in Kilifi County on allegations of the deaths that have been occurring at his premises and reported in various mosques or institutions. We've also taken action and closed down the prayer center going forward. Kamishna makadho wadnam chumbi Roda Onyancha okoganda mondo mi obed mabori kanisa mar New Life Prayer e kinde manonro dhi mbele kakoro lor kar lamono nyaka tiek nonro makamano. That prayer center has been closed down and whoever was in there has been cleared out. He is being brought to Mombasa, and I will request that as time goes by, we will be giving you updates as we progress with investigations. Eote mare, jatend migao mar arita kwe mpacho ka Kithure Kindiki no yango meko mar jadolo Ezekiel kendo golo chik mar loro kanisa ne. Kindiki oyango ni jima moko 100 oresi alwora mar kanisa mar jadolo Ezekiel kendo ibiro dadhogi. Ote mar Kindiki lero ni jadolo Ezekiel idhi donjne gi ketho mar nek ma jolemo ma osebedo kaluwo iyalo mage. Apisi mar okwach kich dhi mbele gi nonro ewi mago magawo jadolo no ka koro maling'ling yango ni nyalo chwale e doho ma Mombasa chieng' tich abich. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jadolo Ezekiel Odero ok wendo e wang' kata itoganda mathoth ma osebedo kaluwo kata winjo yalo mage e tipo mag television.
radio kata kuonde tudruok mag mbui. Sani wacho gaje ka en bende ichich ni dibed ni osetiyo gi kanisa mare marach e kelo tho mar oganda. Ezekiel Odero en ng'awa hie. George Bati miyowa nonro mar jadoloni. Alam mage ywayo ji mathoth. And the wonders. Kendo jomochopo e chokruoge moloso tudo yalo mage kod honni. Si Mungu akufanya utengeneze historia. Jadolo Ezekiel en ng'a? Ezekiel Ombok Odero kako ng'ere kaluwore kod ndikruok mar piny owacho ne onyuole higni mag 70 e gwenge mag Ngodhe Rao e chula mar Osinga e kaunti ma Homa Bay. Ezekiel yangore ni ne owuok e familia mochando kendo ne odongo e lwet min-gi kaachiel kod kwargi. Ne osomo e sikund primar ma Ngodhe e chula Osinga, kata kamano kaluwore kod bedo ni dalagi ne onge kod nyalo motegno. Bang' dhi e sikund sekondar ne ok odhi nyime gi sombe e kindeno. Ma ne oyangore kaluwore kod twak mare achiel kuom televisen ma pachoka, kama Ezekiel noyange ni kata mana sombe mbalariany ne ok obedo mayot kaluwore kod ng'ikruok manobedo e hike mar adek bang' bedo ni lweto kwargi mane opidhe ne ok otegno e weche mag omenda. Bang' wuok e sikul, Ezekiel Odero wacho ni nodhi manyo tich e boma ma Mombasa, kama nochako kod tich mar lwedo mar gedo kane pok odok e skul mondo oyud tiegruok e kar tiegruok ma Mombasa Polytechnic matinende ni iluongo ni Technical University of Mombasa. Ei Mombasa, Ezekiel wachore ni noriwore kod kanisa mar jadolo Pius Muiru mar Maximum Miracle Center, kendo nyaka sani osiepgi pod omoko ka thoth chokruogene madongo jadolo Pius Muiru yuore. Malingling e weche mag lemo bende tudo jadolo Ezekiel Odero kod jayalo makoch Paul Mackenzie Menituma katika ujumbe makoro weche mag nek luoro. Bang' wuok e kanisa mar Maximum Miracle Center, jadolo Ezekiel kod jaode mong'ere kaka Pastor Sara ne ochako kanisa mar Giban New Life International e kar dak ma Shanzu e kaunti ma Mombasa. Kata kamano, kaluwore kod kaka kwan mar ji ne medore e kanisano, ne odaro kanisa nyaka Mavueni Kilifi, kama osebedo ka otayo chenro mage mag lamo ka jokanyo mag kanisano liekore ni nyalo chopo ji 45,000. Umbe wachore ni ne omedore e kinde mane midhusi mar korona odonje pachoka kendo lor kanisni mathoth, kendo kokalo kuom yalo mag TV ne oywayo jokanyo mathoth. Jadolo Ezekiel osebedo ka yalo injili mar yudo gweth kod ngima bang' tho, ka ong'ere ahinya kod pi hawi ma dho ngere luongo ni holy water, kendo yalo mage otenore kod weche mag ywayo osulwe, ahinya to e kinde ma entiere chokruoge madongo mag crusade. and the wonders. Kaluwore kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki, jadolo Ezekiel omaki ka itudo kod tho mar jokanyo mage modhuro, kendo bedo ni en kod kar kano ringre joma otho e ilope ma Mavueni, kama bende ogere kanisa mare. Omake kaluwore kod chich ni otudore kod jadolo ma coach Paul Mackenzie, ka koro piny owacho dwani mondo ng'e adieri e weche motenre kod din mare. George Bati, Ramogi TV. Chenro mag kunyo liete bungu mashaka ola pod dhi nyime e odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' mar 7. Ringre abich ne ogol oko e lietego kendo chwalo kwan ji duto ma osetho e midhierono nyaka 103. Kaka Judith Omondi lerono, oganda mathoth pod medo chopo e ute thieth e sub-county ma Malindi mar yango jogegi, ka apisas mag arita kwe bende pod oluoro lowono maromo heka 800 mondo migires ji manyalo bedo e bunguno. E odiochieng' mar 7 mar kunyo liete bungu mashaka hola, ringre mamoko imed kuny. Mijing'o mar kunyo pod ok orumo nikech kaka imed kuny odiochieng' ka odiochieng' nyaka gol ringre mamoko 5 ogoli e liete manie bunguno. Kwan mariwo ji duto ma osetho ma itudo kod jadolo ma coach Paul Mackenzie nyaka 103. En gino makoro osemiyo ji mathoth manyicha jogegi olal ogoyo lipode wi lal mag anyuolagi. Lipot ma osegol kod riwruok mar Kenya Red Cross koni maromo ji 360 osechwalnegi ni olal kendo imanyo kod wedegi. E alwora mar osiptand sub-county ma Malindi, oluor kod oganda mamedo chopo pile ka pile kod geno mar yudo anyuolagi. Midhiero maneno e lenda wang'gi nyiso riyo magin go yudo johera maggi. Mama Ruth Kadzo en achiel kuom jogo mane ochope kar kano ringre joma otho ma Malindi mar fuaro poni ringre nyare kaachiel kod nyikwaye gin moko kuom ringre ma okan kono. Kadzo en achiel kuom jogo mane ochako kanisa mar Good News International Church ka giriwore kod Mackenzie
Magikone ne giweyo bang' Mackenzie chako chiwo puonj magikoni ne ok giyiego. Na hivyo ndivyo dini ya Good News ilianza. Manake walioendelea kujiunga nao, akiwemo mmoja wao alikuwa ni Paul Mackenzie, alikuja wakajiunga na mama na kila mtu akaamua tulie kivyake. Ndio mama akaamua kwa hii miaka yote haina haja tena nitafute tena dini nyingine nijiunge. Wacha tu niwe nikiomba Mungu wangu hapa kwangu na nitabarikiwa tu hapa. Gikoni bang'e, moko kuom anyuolagi ne odong' kono, wach mane omiyogi luoro mar chwalo lipot ka obila, magikoni ne odino itgi winjo ywak margi. Niliripot pale Malindi. Mimi personally, I went with my wife, tukaenda tukaeleza kwamba dada yetu anatoa watoto shuleni kwa sababu ya mafunzo mabaya ya Pastor Mackenzie. Lakini ikachukuliwa tu hivyo hivyo. Ilikuja nikaenda tena nikaripot tena. My elder brother went there to report. Kuna wakati hata tulimchukua mama aende akabook pia yeye kama mtoto wake ili ionekane na uzito. Lakini asasi za usalama zina relax tu. Bad migao mar doe pacho kayo singo mar nono kadibed ni do seketo nyau yalo buche ma osebedo katudo Mackenzie gi timbe mag rocho dwaro mag chik chakre ne chak makone buche mopogore higa mar 2017. E oboke ma ochiw gi bad migao mar doho, Paul Mackenzie kod ji mamoko magitudore godo osebedo kod buche ma ohewo 10 ka mokwongo nen mano mar chiwo puonj mawito nyithindo kod oganda. Doho ma pacho ka bende okoni gidhi timo nonre wi gima omiyo jong'ad bura ne ok oketo sinani e tieko buche mane ochwal chakre higa mar 2017 dwe mar 10 mane tudo Mackenzie kachiel kod moko kuom jodolo mage kod puonj magalagala. Chenro mag baro ringre manyicha osegol e liete mane owinjo chakre odiochieng' ma kawuono, kata kamano ne ochor nyime nyaka chieng' tich abich kuma ibiro timie kod jabero mar piny owacho Johansen Oduor. Judith Obondi, Ramogi TV. Pod wantiere mane lipode mag dini kara dinde magalagale pacho kaka koro jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo mondo kik se ute mag lamo duto kaluwore kod tho mar ji mohewo 100 e gwenge ma Shakahola mitudo kod dini mar jadolo Paul Mackenzie ma puonj mage galagala. Bende olero ni thoth kanisni beyo ma ok onego kum kanisni duto kaluwore kod jadolo mochiwo puonj mag dini ma obam. It's just like the case that is happening in Kilifi. Like any other segment of society, even the church has some wrong people. But we cannot condemn the entire church because of the activities of 2 or 3 pastors. Just like we have a few police officers who are rotten, a few prosecutors who are rotten, a few pastors who are rotten, a few politicians who are rotten. It's a reflection of society. So we don't want people also to condemn the church in its entirety because of the excesses of 1, 2, 3, 4, 5 pastors. Minor jalup jatend piny Dorcas Gachagua owacho ni jadolo Paul Mackenzie en janjore ma ok jadolo. Jadolo Dorcas wacho ni piny Kenya itayo gi chike kendo jonjore gi jo maundu nyaka kawnegi okang' mager mar chik. Dorcas bende okwedo wach mar nywako kendo kuong'o ute lamo duto e kinde ma kanisa achiel oyud gi ketho kowacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka ting' manosike ma ok odew telo ma en godo. Ne oloso e boma ma Nairobi e nyasi mar pogo chiemo ne mond liete Kibra. Na kama kuna mharifu, sisi tunasema kama Paul Mackenzie ako na shida na amepatikana, huyo ni Paul Mackenzie. Hata mama yake asiingizwe kwa hiyo, hata baba yake na familia yake haiko hapo, na kanisa la Bwana liachiliwe. Kwa sababu huwezi kuchukua mtu mmoja na kwa sababu ulikuwa na mambo yako unaingiza maneno, unaanza kusema sijui makanisa ilifanya. Paul Mackenzie sio kanisa. Yeye hata anasema si pastor, yeye ni master. So we treat him as he is. A criminal is a criminal. A terrorist is a terrorist. Na tujue katika haya maneno, na ndio nasema lazima tuyaongee. Kwa sababu tusipoongea watu watachukulia ati sisi tunasema sisi wa Kristo ni waharifu. Moko kuom jodolo medajiwo piny owacho mondo dhi nyime gi chenro mar nono matut kanisni ma pacho ka mondo mipogi e kindgi gi mago mabeyo ma ginyalo yalo kendo timo timbe ma obam. Giko sirikal bende mondo kawne jadolo Paul Mackenzie ondamo mager kaluwore kod tho mag jo kanisa ne.
Serikali iregulate hiyo makanisa, au kama hawana uwezo warudishe kwa NCCK na EAK, kwa sababu wako na uwezo ya kujua ni nani anastahili, nani hastahili. Serikali huenda ikawa sasa hii ndio wakati ya kufanya utafiti kwa makanisa. Sio rahisi watu wa kawaida kutambua madhehebu yenye itikadi kali na zile kweli wanajali maslahi yao. Kawadhi nyime ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua otero lweny mar tieko kuong' maricho karama oko puodhi e okang' machielo bang' singo mar telo ne chenro makama e pacho kae mangima. Gachagua dwaro mondo kembe manyuo kuong'o machiko ko puodho mondo doho omi fwai madongo kachiel gi miyo gi twech malach. Mana ka Kristo Wino leronwa, ogai mar jomin wach Nurdin Haji koro dwaro bila mondo were kod tim mar puko kong'o magi mako kaka yo machwalo neno moromo e doho. Kedo gi kuong' ma oko puodhe pacho kae ne onyono okang' mamalo bang' jalup jatend piny Rigathi Gachagua singo mar chwalo chenro makamano gwenge duto ma pacho kae ma ok masawa mar Kenya kende. Shortly we'll be headed to Nakuru to start working on South Rift and North Rift before we head to Mombasa, where we have serious challenges of drug abuse. Kao loso e kinde romo mare mar ariyo kod jotelo mawuok e gwenge mag masawa ewi midhiero mar kong'o e gwengego, Gachagua owacho ni ok oked kod midhiero mar kong'o nikech owuok e gwenge mag masawa. This fight we have started in central Kenya, not because I come from there, absolutely not, but the simple reason that statistics given to us by NACADA shows that the highest prevalence of drug and substance abuse in the whole country is in central Kenya, and we did agree with the president that we use central Kenya as a model on this fight. Ne owacho ni kong'o osekelo midhiero maduong' ne joma chwo e gwenge mag masawa kendo nyaka riw lwedo e lweny mar tieke e pacho kae. Is that the president, as the chairman of the National Security Council, has gotten extremely concerned that we are losing an entire generation to drugs, second generation alcohol, and illicit brews across the country. Onge mar chike mager mar kumo kembe maloso kong'o ma oko puodhe pacho kae bende oyangore e burano, kama jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo doho mondo mi joma oyud kod ketho mar loso kendo uso kong'o machiko ko puodho fwai maduong' kaachiel gi twech mar ndalo mathoth e od ang'ech. Romo makamano bende oyuorie kod ogai mar jomin wach Nurdin Haji ma oyango ni yo maber mar tieko kuong' ma oko puodhe pacho kae en mako joma nyuo kuong' makamago ma ok joma. The question that we should be asking ourselves, how many people are we going to take to court with one roll of bang? Why are you concentrating on that one roll of bang? Yet you can go and get the peddler like the person who did in Kiambu. Haji bende ochayo apisas mago bila kuom tero e doho jonyuo kong'o maonge kod neno moromo. But we are asking, fine, you have brought that one person who was in the bar. Where are the drunkards or the people who are drinking overtime? Where are they? They're not there. How do we prove in court that this person was operating beyond a certain time? If you're saying he was operating beyond, there must have been revelers there and drunkards drinking, isn't it? Kedo gi kong'o machiko ko puodhe pacho kae ne omako mach bang' migawo mar arita kwe yango ni obila osendhiyo maromo litas milion 1.6 mag kuong' e pacho kae e bwo dweche 3 mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Tokli pod Chris ne materowa e yueyo machuok e chenro mar ang'ich welo moko kuom duoko ma molonwa ka e namba mar ote machuok Ramogi TV ayie gi wach Gachagua gi minode ma ajwanga seme. Ramogi TV an gima pod apenjora en ni nyaka ne jogi chak tho kendo iko gi e bungu sirikal ne ni kanye. Sirikal kik donjre gi jotich Nyasaye maonge ketho, ng'ato ka ng'ato oting' musalape kende. An Baba Atur gima chana ni miji 10 chief ward rep MP kod jotelo moko sama jogi nego
neko kendo iko ji ne giling nang'o. Ufisadi rach an Barusona West Migori. Ramogi TV mae Isaac Sala mar Kabondo Misambi. Pano manone chiwo ote machielo gi kanyo nyako Ramogi kidhi mabor wakaw yoy machuok. Waduogi weche mathoth. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo made ufuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Nuogimi wachono. Anakwai mondo iniwondri in jaudi. An jaudi. You mean to say husband, right? Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and then big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while. But you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811 *380# to get a Toti Jaber. Machiegni kendo nyako Ramogi odong' dala par kende to thuolo mane governors ochiwo ne ni gibiro loro counties ka giyudo omenda chakore. Edino koth ne onono wuoth ma ochomo loro ma counties to kod gigo ma ibiro kel kod loro mag counties. Wuok tich jumani. Governors ma pacho ka ne obwogo loro chenro duto mag counties ka ok giyudo omenda. Wach ma pod gimako motegno. Kendo giwacho ni ka ochopo chieng'no to onge gima biro dhi nyime counties. When the Council of Governors was talking about a shutdown, they were talking about a total shutdown because part of the money that we get as equitable share includes salaries and wages. And suddenly you cannot be having people working and their salaries are not being paid. Their wages are not being paid. All the sectors which are devolved, maintaining roads and markets, all those services will be affected. Odong' mana dweche 2 to iko omenda masani rumo. Ka counties to pod rito omenda mag dweche 3 mosekalo. Ma koro keto thoth chenro mag dongruok kama rach. Kata koro yud mana omenda go machwal ne counties go. Nikech ok nyal tiek thoth chenro mag dongruok e thuolo ma dweche 2 modong'. And this is unprecedented. It has never happened before where you have more than 2 months of the equitable share of national revenue which should be going to counties and not being paid within a reasonable time. In fact, the Constitution requires, it is a diktat of the Constitution that it should be paid timelessly, and the counties need
to undertake the functions which are allocated to the counties. Ne jopiny, luoro nitiere ni ka counties oloro, gine ma gibiro hinyore nikech moko kuom chenro mag piny owacho kaka thieth kod pur ne ochwal ne counties. Machalo kaka stall projects mane pok notieki biro bedo matek nikech pesa ma ibiro tiegigo biro bedo maonge. Waneno ka issues machalo kata mana weche mag ndara kaka sani wajo Migori especially wabedo affected sana. Ndechni wa ok beyo kendo weche mag pi modho maler bende ok wane ka nitie. En wach makelo kihondko malich e chuny jopiny ni governors kata mana county governments dwa mondo mi olor operations magi. King'iyo weche masani ndi kaka weche mag pur ang'o gini dok chien kendo wan kaka jopiny waywak malet ni ka puth nono jogi tim mar loro counties matene gimoro ma japinde chande mapok odwarone. Koro kaka sani nderni mayande no yawo mopo benitimo ni maintenance counties kaka no biro neno ka nderni no yawo in case ni koro kendo counties odu away with ma koro counties onge aneno kaka adhi nyira niko pan mostly nderni madonjo mchochoro niko emana tiga ahinya. Geno margi ni leo kod omenda ma ichwalo ne counties ok en rieko mar thiro dongruok mag counties manokel kod lokruok e pend chike ma pacho ka mar higa mar 2010. Kora kwayo jumalogo Ruto gi ng'ateno ka giyie to gigolo pesa, jopiny golo osuru mondo pesa ni okele counties rotate okony jopiny. Gima malo kucha onge ma piny kae mwagene yudo gimoro. Ka ondike jotich ka nitie gik moko mopogore madhi mbele. Ka pesa onge gima nyalo dhi mbele. Loro counties is not our option. Ket county name osebedo ka wayudo direct benefit koa kuomgi kendo jowa they employ a lot of our people, they give us a majority of the things obedo devolve. Yes, the project jo county chako to project go chung. Kora kwa ne serikal morange ka nyatimo mondo mi wach ba county kik chung. Piny owacho mamalo pok ochwalo ne counties omenda maromo siling bilion 94 gi milion 350, bilion 31 gi milion 400 en omenda mar dwe mar ariyo, ka bilion 29 gi milion 600 en omenda manonego chwal ne gi dwe mar adek. Counties bende pok oyudo siling bilion 33 gi milion 300 manonego chwal ne gi dwe mar ang'wen makoro rumo. Loro counties pod nyalo medo ne governors midhiero mar nok omenda nikech kata choko meggi bende ok betimore ka jotije mag counties ok otiyo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto oseketo koke e chik matayo kaka ipogo omenda kara Division of Revenue Bill mahigani. E nyasi machuok mane oyuorie kod spika mar od bura Moses Wetangula, Attorney General Justin Muturi e kind jotelo mamoko, jatend piny ne oketo koke chikno makoro biro miyo county siling bilion 385.4 kamano en medruok mar siling bilion 15.4 ka opim kod hik omenda marumo dwe mar 6 higani. Okang' mar keto kogno e chikno koro yawo thuolo mar chako loso budget mar hik omenda mar 2023-2024. Governors mapacho kaka kamano ne okwedo okang' mar kalo chikno kama ne gidwaro ni mondo medgi omenda nyaka silings bilion 407. Wadhi e kaunti ma Kisumu kama jotije mondiki gi kaunti ma Kisumu chano bago ng'anyo chieng' tich ariyo tarik 2 dwe mar 5 kalore kod deko mar osara kuom thuolo maromo dweche 6. Jagoro mar riwruok mar jotije kaunti e pacho ka bade ma Nyanza Rashid Ondu oseoten kaunti ma Kisumu kuom rem chopo kare winjruok mane gibedo go higa mar 2022. Ewi mano gichiwo seche 24 ne tend Kisumu mondo chul gope jotich ka ok kamano to gibiro bago ng'anyo. Sechegi misara pok ochul dweche 4 kochakore Januari nyaka koro April kawuono. Members wa mondo bed kong'eyo ni gitiyo nyaka kiny saa 10:30. Bang' kanyo koko chulwa to tich ariyo kochako sub county manyakach nyaka Seme nyaka Muroni nyaka Kisumu City kamora mora wan wabiro wuotho kendo wakwayo members mondo ochop chon e premise mar employer mondo wapangre kanyo ichulo ng'ato kachiel to dok e tich.
ma nyaka county government ma Kisumo motele gi kod governor Professor Peter Nyang'nyong'o nyaka tim. Jopuonj mag nyithindo ECD koro dwaro ne piny owacho ndikgi e tich kokalo kuom duol mochung' ne ndiko jopuonj TSC ma ok gitend counties kaka osebedo katimore. Kane otendgi kod jakom mar riwruogno mar Kunopet Lawrence Otunga, jopuonj go olero ni gikale midhiero mathoth e seche ma counties pok oyudo omenda ka gitiyo to onge chudo. Jopuonj go ne wuoyo e seche mane giromo e romo margi maduong' e boma ma Nairobi, ma bende ne oyuore kod jakom Kupeto Mboko Milemba mane olero ni gibiro dhi nyime ne kedo kod ne ratiro mag jopuonj ECD. Tume hii ya kuangalia mishahara ya walimu ijiondoe katika tabia ya kujaribu kudunisha walimu wa chekechea, kujaribu kushusha hadhi yao. Ningependa wajue walimu hawa wanatengeneza maisha ya Wakenya ambao watashikilia nchi hii, na ni vema ijulikane wanahitaji pia kama vile wengine wote wanahitaji katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo mishahara yao iangaliwe tena kwa makini. Achijo chiko ma itudo gi masira mar baruok mar yawo masolai mane onego ji 48 higni 4 mokalo oyudi ni kod bura ma owinjore yalgine. Jal bura madoho ma Naivasha Luta Shiundu ogolo ng'eto makamaka wacho ni achijego ne ojwang'o ting' margi mar loso milome mar chike manyiso ni alwora mar yawo no ok ber gi ngima mar oganda. Achije ochikogo oriwo wuon lowo ma Patel Peri Mansuk maduto okwedo buche 48 mag nek ma osomnegi e nyim doho. Anyuola mathoth noninde koyo otieno ma piny orugodo kawuono kaluwore kod koth mapek manobiro gi oula e gweng' ma Ndambibi manitiere Naivasha. E masirano mwandu mathoth nokethore ka moko nodhi gi pi mane muomore kowuok e gode ma Maela kod Eburu. Moko kuom joma noyudo lal makama gin jogweng' Manduro, Huruma kod Central ma koro nochuno mondo jodak odar e gwengego mondo odar gidhi kuonde moting'ore matin. Oganda gi koro kwayo piny owacho mondo resgi e midhiero mikelo gi oula mapek kinde ka kinde. Sisi tumekaa hivyo, mashamba yetu tumepanda mara 3 tukurudisha mbegu, hakuna chakula tutaweza kutegemea ili tupate. Tunaomba gavana yetu kweli atuwanikanie, akuje dakika yote atuone mali tuko, wajameni tuko kwa shida. Sisi kama wamama tunaathirika mpaka miguu kwa sababu ya kufuga kila mara kwa haya maji. Na pia hata machakula ambazo tumeweka ndani ya mashamba hatuna, na mnaona ile hali ambayo tunapitia, hatuna hata hiyo pesa ya kurudisha chakula shambani. Malazi yote yamebebwa jana usiku. Yote imeenda. Chakula ile kidogo ilikuwa imebaki yote imebebwa. So tunaomba serikali yetu ya governor watuletee chakula ambayo ni ya msaada na malazi. Piny owacho mar kaunti ma Migori osingo tiyo kamoro achiel kod riwruoge mag oganda e kaunti no e chwalo dongruok. Winjruok ma kamano geto neno ni dongruok ma chopo kokalo e riwruogego okonyo e jiwo dongruok mar kaunti. Jojuma miyowa ler mar wachno. E kinde mar higni 10 mokalo, riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori osebedo ka goyo nduru ni piny owacho mar kaunti ma Migori ok osebedo ka nywandogi e wechego mag dongruok. Giko to koro piny owacho mar kaunti ma Migori owinjo ywak margi kendo chako chenro mar twak kodgi e yore ma ginyalo tiyo kamoro achiel mar chwalo weche mag dongruok e kaunti ni. Mokwongo higa mokalo ne wandiko barua ne county government seche mana gidonje power mwanyiso ni wadwa ni wabed piny mondo wa engage. One Migori County Civil Society Forum. Why engage in every development aspect? As you are all aware, most of the donors
who come to the country or to the county, they use civil society organizations as their eye. E bura mane ochwo e kom kod apisa maduong' e migaono ma ochung' chenrogo moyiedhi kaachiel kod tudruok Starlet Oduori, piny owacho mar kaunti ma Migori kaachiel kod wegi mag oganda e kaunti ma Migori oyango ne gikore mar tiyo kamoro achiel. Aparo ni ma en gima duong' kawuono ne jo Migori County, wariw lwedo watwere wabed gimoro achiel mondo tichwa mwachako ni odhi nyime. Ang'eyo ni ok obi rem mok waneno matunda. Kawuono wawuok e mudho to wachomo ler. Giwacho ni nitiere omenda mathoth mabiro e kaunti ni ka okalo kurego mag oganda ma bende inyalo keti e yorego mag dongruok makare ka gitiyo kamoro achiel. Nitie pesa maduong' mwakele kaunti ka in development way. So nikech pesa no biro ka kendo influence development mar county, nyaka koro wabed kod gi piny mondo wang'enia ere kaka ogoro wadwa tiye kanyakla gi county government. To benefit from these partners, we really need the civil society organization so that we are able to mobilize enough resources for our county to boost our economy. Piny owacho mar kaunti ma Migori owacho ne gichano loso chike makelo tudruok makare e kindgi kod wego mag oganda. It will be a structured engagement, of course, but we are working on that. Actually, we've just scheduled for another meeting so that we are able to work on those legal frameworks. Tudruok ni igeni dhi tieko ywaruok ma yande ne osenenore e kind wego mag oganda kod piny owacho mar kaunti ma Migori e kinde mokalo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni mesawa mar ohala, jokanyo mawuok e alwora mar Nam Lolwe obiro kanyakla mar manyo yore makare maginyalo bedo godo e ong'ala manyime e bero yore ohala motenore kod wuodhe nam kokalo kuom dho wadh ma Kisumu tok ne yawe. Gilieko ni sekta mar johala ka ok otiyo kod jokanyo kanyakla e tiyo kod thuolo manitie sectors mag dongruok e bwo Nam Lolwe e bero elni kokalo e port, yore wuodhe nam kod bero tudruok e kindgi kod pinje maoko biro dong' chieng' kendo koso chiro. Jalub jatatije ma Kenya Maritime Authority Joseph Kapeku, jokanyo mopogore opogore mawuok e kaunti abiriyo duto ma oluor kod Nam Lolwe ne ochopo e nyasino. Blue economy initiatives at the country level. We have been partnering with the Lake Region Economic Bloc, the Frontier Council Development Council, and also the Jumuiya County Zapwani in terms of sensitization and identifying the opportunities of the resources which are available in the country so that we may exploit the opportunities available in the blue economy sector. Na cha muhimu sana ni kwamba usafirishaji wa maji uko na bei ya chini, uko na bei nafuu. Ikiunganishwa na reli, Kenya itarudi mahali nafaa kuwa. Mnajua saizi watu wa Tanzania wanang'ang'ania ile biashara ya kusafirisha mizigo kwenda hizi nchi ambazo zimefungwa hazina port. Sasa tunashindana, kwa hivyo lazima tutafute ni mbinu gani tutafanya tuweze kushukisha hali ya bei ya vitu ziende huko kwa urahisi. Jopith mar Malfarium ya Biche, County Masaya matimo ohala mar pith rech oyudo kony kowuok e migawo mar pur e county no kane omigi chiemo mag rech ma nengone romo $28.6. Chiemo go molosi e kambi mar Great Lakes Feeds mantiere Siaya. Kane oloso e kinde nyasi mane okelo kamoro achiel jopur, Gavana Masaya James Orengo olero ni chiemb rech go mapek gi romo tan 98.3 en mana ni tend county no dhi nyime gi nyuolo rech e kedo gi midhiero mathoth moluoro pith rech ka ohan rech e achiel kuom ohala masiro ochumi ma Siaya. Higa mokalo kaunti ma Siaya nonyuolo tan 183.2 mar rech ma gikone nogolo omenda maromo $38.7 kaka yuto. En rech masani osebedo maonge kendo iluonge the endangered species otin kendo ok inyal yude kendo koponu apidhe i fish ponds kata kwa timo commercial farming trans ma pidho rech to wabiro yudo pesa maber. Rech mang'ege ni pesa maber nikech ngege kila achiel kende en $400. Omiyo japur kipuro rech maber kaminyalo fish pond achiel minyalo nwang'e kata mana rech moromo kata mana tan achiel
to ng'enin kod pesa maber. Nengo mar chiemb rech emomiyo ng'eny jopurwa yudo pek ahinya ka gipidho rech. Emomiyo sirikal mar nyalore ma wantie sani ni nyocha neno kwaloso supplementary budget mwanyiewo ne jopur mag rech chiemo mag rech mondo wa reduce kosgi mar production. Kora kwayo jopur man ka wamed jiwre joman fish pond achiel omedo mar ariyo, joman gariyo omedo wabed gadek mondo siaya kaka logo wawachono wabed wa produce rech to wa process rech moromo wa mwanyalo loso a processing factory within the county. An gi geno adier ka wanyalo pidho rech e yo mowinjore kendo tiyo gi technology mowinjore gi fish feeds mowinjore to onge gimomiyo fish processing inyalo timo oko masia. Warodon ka rech opidhore e yo makare mondo wabed gi a fish processing utility ok achiel to ariyo kata adek ma kidhi supermarket tiwacho ni ma rech moa Ugunja dhi gitoke, rech moa Dago Usonga kata rech moa Lona Kotieni. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Luogi mi wachono. Anakwai mondo ini wondri in jaudi. An jaudi? You mean to say husband, right? Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. E paw tuke ni jang'wech ma jahigni 45 wito ngimane bang' piem e tuke mag London Marathon Jumapil mokalo. Steve Shanks mawuok Nottingham notieko ng'wech makamano kuom seche 2 dakika